Idwaro penjo Lilian donge. Yeah. Nadwa penjo Lilian ni to kembe gi benitie kaka ginyalo yawo yo mondo jopuonjre obi mondo koro ing'eni school to osepuonji gik mondike book. Koro ibiro to e ground ka koro ipuonjori timo tich ma koro onego bed ni timo ni. Nikech kaka an nanyisi ka wachako kos matimo natima nikech janyuol nonyisa ni atim be nokahere. Lakini kaka na adhi makoro agik tadia adonjo Royal Media timo internship. Kanyo ema koro nachako timo tijni maneno ni kare be anyalo here. Kanyo ema koro achako here tijno. Koro wach mar ni 15 years experience ni ka nitiere ka unyalo yawo moro ma unyiso ji ni bi mondo wapuonji. Ing'eni koro ka wasepuonji to itieko internship iwuok. Ka ng'iduogo tiduogo manyo tich to koro ing'eni no wasepuonji. Ka nokimako gimoro to koro mano wachni. Koro mano e penjo mango ka be unyalo yawo yo moro ma uyawo tuwacho kata ni wadwaro ji 50 mondo wapuonj gi tijni. Ang'eni nitiere kata mna kembe mamoko ma bende yawo ga thuolo ma kamano. Lilian, mina kinyalo duoko penjo maket